wadhi mbele nyakorom gajuang jamjate piny Kenya Rigathi Gachagua owuok tung' mosuogi ute fwambo motuoni hoto miriambo giseyo go sirkand Kenya Kwanza. Gachagua manoloso e boma ma Mombasa oseachiel kuom ute mag fwambo mowacho ni nyaka bed ni tiyo godo kata tiyo kanyakla kod kweth mobalo kata kweth maketo piny owacho tesre kendo timo keto sigu e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Korom gajuang Gachagua kwedo lipota malieko ni apis ma jatend piny osetiyo kod omenda madrom bilion 2.4 e thuolo ma dweche 7 kende. Lipotno bende lero ni tend Uhuru Kenyatta notiyo kod omenda maromo siling milion 852 e thuolo marom kod mar Kenya. That is true. What they did not tell the country, and they can't do so because they are subjective, and they are part of the scheme to belittle President William Ruto and the government. What they should have done is do an analysis of what President Uhuru Kenyatta did in those 9 months. I want to tell you, the media, you are going to wait for a long time, and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan.